Manakumanya kwa mgejuanga dakika neno kanyo ken dakika pradeko da berio toksa dek marukinyi kauno ken chenti cha beach Jesu duro sekelo ni chenro mar ngejo tumbo ya kanyo Cleophas Oluoch bido sekelo ni chenro mar mano maga chal mag fwambo sebedo ging'eyo ni nango matimore aluora mari gisani koro wadonje kidieny machielo ma intwa ke chenro mar mbaka oromo twak mabendo daro dhigodo nyime nyaka sa abich mar onyango parni chenro mar mbaka oromo bende chenro mabende waruore nyaka gi jafwambo magwa mabende nitiere kor gwenge mopogore pacho kaindi mar mondo mi ginyiswa ginero mabende giluwo kanyakla kod pach oganda kaluore gi thuond wach mabende wantiere godo koka manya kor mga jongo kinyi makawuono ber kwa loso kabende wapuonjo oganda mapacho kaindi to puonj makamanya kor mga jongo en kaluore gi medruok ahinya mag lwenje mag kit chwech kata mna kiero gender based violence wangeni higa ka higa chakre chintari prero kuda beach dwe mar 11 nyaka mano mar dwe mar 11 nyaka chintari kapar mar dwe mar 12 piny ngima jahingo kata mna ndalo 16 mabende ikedo godo kod lwenje mag kit chwech mabende chenro makamano biro bedo karumo duching makiny mano chieng tarik 10 dwe mar 12 kwa manya kor mga juang kaluore gi medruok mag lwenje mag kit chwech ber bende kwa puonjo oganda ere kaka inyalo ng'eyo ka osiep okethore onyalo bedo osiepe Kenya onyalo bedo osiep oko mar keny mabende gidongero ng'ere kaka dating ere kaka inyalo ng'eyo ka osiep okethore mar mondo mi masira moramora kik yudi kama bende intiere koko manya kor mga juang mani thund wach mabende wantiere godo dichi makawuono ponono ni intiere gi penjo moramora paro moramora mabende intiere godo mabende de gombo mar chwalo manaka pile namba mar ote machuo karedek au chiel no mbui mar Facebook bende wantiere achiel ka chiel mano Ramogi TV tudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ongao kiny makawuono antiere gi johocho arien manana achiel kuom gi mosechopa achiel pod law matin kata kamano bro ruore kodwa kodhi nyime gi twak e studio antiere gi Makarias Orwa Makarias ndalo mathoth kapok ibiro e chenro mar mbaka oromo erokamano arwak ni machiegni mosonage timo erokamano ahinya kuom biro koda kawuono mondo wapuonji oganda mag luo e weche mag kit chwech to gi gender based violence kaka wanyalo konyo oganda mondo wabed gi familia maber. Ingeni puonj makamagi ber nikech kinde ka kinde samoro oken puonj ma samoro jadewa ahinya to magi gik matimore kata mne udi timore kata mana e gwenge kaluore gi thuond wach marwa mar okinyi makawuono ng'eyo ka osiep okethore red flags tino luong gi dholuo bendera makwa mano e keny kata mana e osiep aparo ni mano topic maber kabisa to gima wanyalo wacho ne oganda luo ka ji date kata ka ji kisera ji timo kisera gini chakore kaka ng'ato no puonji kodongo inyayudo ni nyako nodak gi jonyuol mane goyega kata ne chande kata dichuo no puonj marach gi baba gi ne mer kata ne timo gik maricho koro gino chakore kaka ng'ato dongo mibed ng'ama duong' kore donje e keny kata donje kisera kiseyudo osiepni musewinjo gimiluongo ni dating no ichako ng'e ng'ato weaknesses meke timbe ne en mane ko kasirika kata kikosone ng'ani en ng'ama ngitore angita ma dakika matin to se maybe uchako yuak dakika matin osechako goyi koro magi gik manyaka okwong wang'e ka chakore erokamano ahinya kata kamano kiny makawuono magi duto te mabendo biro bedo kwa ng'eyo duche makawuono nyakoro mga jonga kene no wasane kidhi nyime gi winjo chenro mabende wantiere godo ere kaka inyalo ng'eyo ka osiepni mano kata mana osiep mare gi nyawadu bed ng'at ma dichuo ng'at ma miyo kethore nikech kinde ka kinde samoro bende ber ka bende wanyiso oganda lwenje mag kit chwech mago mag GBV ok gin ni kelo gi kata mana samoro gi chuo kende samoro gi mon kende en lwenje moriwo kit chwech duto mago joma chuo kanyakla kod joma miyo akeni Makarias kaluore gi in kinde malach kitimo kata mna okenge mag ocho mago psychology guiding and counseling kama endi akeni cases mage mato ni wach ni okaw namba ahinya kaluore koda ng'eyo ka osiepo kethore red flags e relationships en chenro maduong' ahinya kendo wanyalo go mbaka ni ndalo mang'eny but nikech thuolo bro chako gi
kaji nie keny kata ji ni osiep aparo ni ji kwongo herore onge ng'ama ichuno ga ni nyaka ibed osiepna kata nyaka anyuombi koro ka usebedo ma koro un e keny kata un gosiep tichako neno ka ng'ani gima rach ahinya stinde ma ji chako neno mokwongo en ga weche mag simu gi ineno ka ng'ato gone simu to wuok oko odhi omako simu no oko to kata simu no oko ng'ani ineno ka lalruok maru kaka nolalru bet piny uloso koro mano chako reduce chako bedo koro otin lose ot ka ineno mana ka samoro no iluonge gi nyinga mipakore gode ipaki sani koro ok iluonge gi nyingi nying mokwongo iluongo ni Babs iluongo ni Hani mago koro kendo ineno ka koro tinde ok tigo chunya koro mago red flags to mokwongo en koso lalruok no ibiro neno ka koro ng'ano ling ok olos maber samoro biro to kuot ok odwa loso magi chako neno kaka red flags kata bandera makor kaka ne wacho but magi te bedo gi aluora mari ineno ka nitie kaka ng'at ne rwakorega kanu chako bedo kode tineno mai we e keny koso seche ma bende pod sero osiep kama aparo ni walosi keny walosi osiep be koro walosi in general koro walosi in general but anyalo dhi dipa mar keny mondo ji ong'e ka koro kama koro koko wuoke ga mang'eny kapod wani osiep ji wuondorega kendo ji nyalo wuondore kabisa bed ng'ama dichuo kata bed ng'ama dhako nyalo wuondore kata higni 5 kata higni 3 kapok ing'e kit ng'ato wawacho ni joma mine kosedonjo ot girito mawach ni aturo tiende kata asenyuol gi ng'ane nyithindo 2 koro onge kama odhiye koro ng'ane ochako oneno otweyi ma en gima rach kabisa to ka wadhi mbele onego bed ni aluora mari kamidake ineno ka koro jaodini kaka no udak kod ochako nitie gima ochako losore maber kabisa olosore to internet boko wuoge mano kaka red flag chako wacho ni ang'o miyo ng'ani tinde maybe nitie ng'ama ng'ise oko kaka ojaber kata tinde chal kama to kata mana chuo be nitie kaka kane ma chuori kata ma osiepni ineno ka kendo koro dressing style mari chako change koro ot be ok obiye mapema dressing ka change to koro dressing change nade kano ng'iyo rwakore maber koso kano ng'iyo rwako gik mabocho orwako machiko en both sides omiyo wacho ni lwenje mag kit chwech biro both side maber to gi marach unyalo chako maber kabisa gi chiegi kata gi gosiepni tineno ka ng'ani rwakruok nochako bedo marach owere ok otim gimoro ka dhako to nitiere gima chande e paro mare kendo kata ka en ng'ama noling to ochako go koko tinde kata ka nyithindo ne ot kata kipenje gimoro to duoki marach kabisa mano red flag ni nitiere gimoro ma relationship ni marach monego bed uchako ng'iyo to nyalo change maber be koro nitiere ber gi rach ng'ato nyalo change chako rwakore maler molo kaka norwakorega kuno tinde ko ng'eyo makoro rwakruok maler ni bende en mana sem koso rwakruok maber onego bed ni nitiere standard ma ji maintain but nitie moro ma koro ng'ato dhi overboard kata kaka un jo fwambo gi keyo ulosoru maber urwako makeup and the rest maybe kano useroru wacho ni jakanisa kabisa koro tinde neno ka kendo wach kanisa ne odok mana chien to wasika e simu kokigo simu to wawuok oko waduogo let kae to gosiepe makoro luoro ng'ato ka ineno kowere gi jomoko chako bedo gosiepe mopogore koro magi nyalo chako neno ka ok gin gik maber ahinya makare sa kiloso kamano na anto nach ni akaw gik moko adek mabende ketho kata mana osiepe wacho kanyo sime kanya makise neno kata mana ka ng'ato chako mako simu samoro kata mana kaki wacho ni mbui mano koro chat ochopo saa nindo ne benu nindo to en mana chatting mok room nitiere bende miwacho kata mana osiepe bende samoro mana kaki se wacho ni samoro nyalo kata mana influence mano kido maricho koko mana kene kan nitiere red flags mana kaki se wacho ka osiep kethore kaka to seng'eyo kamano mar mondo mi olose okang' mapiyo ng'ato nego bende timo ang'o ng'eni lose na chiel kuom ng'eni lose nyalo konyo loso no gima ber ma wacho ni lalruok nda kineno ka gigo dhi kamando nego bed ni kawo nyawadu to bet piny ting'ise ni nyamama kata wuod wegi aneno ka ne wachako maber aneno ka tinde gik moko lokore en ang'o marach monego matimo kata monego bed ni arekebisha kuoma ka in ng'ama dichuo ka nyako be nyalo keto
chwori piny kata mano osiepni ma dichuo piny to ubet piny to loso. To kineno ka ok unyal mondo mi kik wadhi mbele gi wach mar lwenje ma kaka wawachogo to onge ng'ama ochungo. Pachi kaluwore gi wach ma kamagi, parni kaka ma bende samoro kelo weche mang'eny. Inyalo pakra mana ni nyawadu wuondi kata mana ni play, lakini en mana samoro dich kata mana tijege. Wacha ni lony manyasani tinde kata mana ka ng'ato mako simb ong'we yamo, ok nyis ni samoro oro ote machuok ne ng'at machielo. Lakini siro wach makama apara siro wach no kabisa, kendo adwa nalos gi oganda Luo mondo wabed jogo ma kaka nang'isi ni wach mar keny kata wach mar osiep en wach madwaro tegno e chuny, wawacho ni emotional maturity. Ng'ato nyalo bedo ni yor mature e mind ni, lakini emotionally pok ibedo motegno. Koro kidwa donje keny kata kin go osiep nyaka ibed ng'ama otegno. To red flag machielo ma be nono be nang'isi en iluongo nang'o sigu kose jealousy mano sigu jealousy moro ma ng'ani dhako ni kodhi e duka kata osiepni ni ng'ato moso jealousy ka paka sigu en ich lit donge en ich lit kosen sigu ich lit ma motudore gi weche mag kenygo, wanya wacho kamano nikech ineno ka nyawadu ng'ato moso to ise mana kwanye gi wach matek. Koro lony masani nyaka koro jibed joma kare, nikech jomoko be nyalo tiyo gi lony masani mondo keth keny mari kata mondo keth osiep maru. Nikech nyalo ka simu no niwacho ni simu chalo police station mar maki kune keny kata uno osiep, nyaka ubed gi winjruok kaka ubiro tiyo gi weche mag simu. Nikech ng'ato nyalo oro ni kata ote machuok maonge basis mora mora to ketho ni dak mari. Koro kise ena lalruok to ubedo gi ng'ama uyudo no tiwacho ni simu ni wabiro tiyo kama, nikech jomoko be nitie gi password. To kata kuma ji tiye nitiere chatting moko gi osiepe kaka koro untiere kanyo. Ok inyal wacho ni an go osiep na ni kik ng'ata orni ote machuok kata mana ok in kendi mene contact list. Yes. Koro ma en tegno mar chuny manang'isi cha. Mind, emotional maturity and maturity mar ng'ama koro isewacho ni adonje gini. Yes. Makare sanya nyaka milie kono kar jealousy kanyo bendo paro na wach moro mar insecurity. Yudo kaka mna samoro untiere keny kata mna untiere osiep. Teno ka insecurities ng'enya. Ken insecurities mage matoni wachi nikech ang'eni bende moko kuom gi samoro kata mna iseyudo buche cases makamago. Insecurities to biro kanade mondo ng'ato bed insecure ang'o matimore. Aparo ni waluso bot ng'ama joma mondo gi joma chuo. Koro wadwa dhi kon gi koni. Kik wawachi ni chwo man gi insecurity kata moro. Koro kwatendre kamoro. Koro wanyalo chako ni ng'ama dichuo man gi insecurity, mano ng'iso ni ng'ama pok otegne pache mar bede keny kata bede osiep. To gigi te ka puonjo oganda Luo luwore gi kake bedo raised. Ng'atno mane manopuonji bedo ng'ama dichuo kamili. To ka in ng'ama dhako, ng'atno mane manokawi mopuonji mibedo dhako kamili. Nikech sama isebedo ni iji amini in ng'ama dichuo in sawa, insecurity ok bibet. To kata ka nisero nyako ni kata na ng'atni seri, nitiere ji mang'eny manoseri to ine mane yiere. Koro ibedo ng'at man gi chuny motegno, wacho ni ma wadwa wuok okang' ma chakore kama to watieko ka. To insecurity maneno go ji mang'eny en ni joma chuo koneno kata ka maumbile mar ng'ama dhako kaka ochweu, maybe Nyasaye no midel maber ogwedhe. Koro ng'ene ng'ane kodhi kamoro to neno ka ng'ato gilo to chako wang'o iye kabisa. Mano ng'ama pok okoma. Ok ng'i kata mana nyako kaka. Nikech mano to chwech mar Nyasaye. Chwech mar Nyasaye nyalo wacho ni in smart. Ok omino ni koro kiwacho kamano to ntiere atua moro midwa kawo. Aya, ng'ama dhako be ka chuori Nyasaye no mi dichuo maber. Wuoyi ma ondisore maber to koro ineno mana ni komoso nyako moro to idwa goli kanyo. Tindi luongo gi ni TDH. Koro nyaka wabed jomo nigi mijing'e chunygi to gi pachgi. Nikech wach mar dak en wach matek ahinya. To onge formula mar dak be. Formula achiel ma ji onego bed ni kawo dak en lalruok to ng'eyo ng'ama in e pachi, e chunyi, to gi weche ka in jakanisa bed jakanisa. Kine yudo ng'ane ka nitie time moko manotimo mi inini
iere kaka neno koro ijiwa jiwa nikech dhano nigi weakness to gi strength koro kopo ni romo gi ng'ato tiyiero strength meke ka to weaknesses be kawo to imiye mijingo to dhi mbele koro mane kaka pana nyalo nyiso ji mana kaka pile bende wachoga mana ni onge ng'ama perfect ok inyal mana yudo ng'ato or else ni samoro in Nyasaye nikech Nyasaye kochweyo ng'ato inyalo yudo ni ng'ane samoro ber e sekta makama sekta ni to kolony ahinya kwa kamano Makarius itoke yo makare kendo paro mabende chiwo en paro maliw ne koro mga jwa ng'ase chako neno ote magi par network makama wabedo godo puonj makende mabende wabedo godo kata mana kineno kata mana weche manyien kinde ka kinde Makarius weche manyien nyaka ine weche motenre kod lwenje mag kit chwech yudo ni dhako samoro tongo chuore onego nyithindo wuoro bende samoro onego nyithindo ma samoro onego reno wuon waneno kata mana bura mabende notimore gwenge mag Kochia aken director mara kanyalo yudo report mabende Ali Abich notima ayanga kinyi kata mno kinyi makawuono report makamano mabende notimo odiochieng' manyoro kaluwore gi wuoro mabende nonego reno wuon to miyo nyithinde 4 sum 2 kuom nyithindo marude notho 2 pod nitiere e od thieth koro mano winjo ne sigana mabende Ali Abich notimo kowuok e kaunti kaluwore gi kaka ne waneno nyithindo gi ahinya ariyo mane koro wito ngimagi gi chalo ka gima sum mane omigi ni mondo gimadhi ni ne gimadhi mang'eny ahinya to ma en sum ma dangerous kabisa nikech en gima itiyogo nego pest koro kaluwore gi kaka ne otimogi sum no nodhi affect abwongo margi gi other organs margi koro kaluwore gi kaka ne condition margi chalo ne wawitogi ne ok ginyal survive kaluwore gi the magnitude of the poisoning manotimore. Niko na uchungu sana kupoteza watoto wangu wawili ambayo ni twins. Nilikuwa na call anybody kama mother no mege koko mano nyithindo 2 ewi 4 makamago pod yudo thieth makoni kod kocha e kar thieth maduong' mano ma Homa Bay mano mana that man example achiel mabende notimore jumani to gitimore juma ka juma odiochieng' weche manyien nyaka bed gi lwenje mag kit chwech winjo ni ng'ane ogo ng'ane monego samoro ma ong'ado lwete nitiere hospital yudo thieth en kanye ma koth nosechako gowa kata mana kaka oganda lwenje mag kit chwech makamagi Makarius ikelo gang'o ahinya miyo no kata mana kani winjo nowacho kata mana ni chuore nolalo tich dibed nen dang'ni mag paro depression kosango Sharon wadake kinde matek ahinya to kinde mwadake gi dwani wajiwre kendo wajiw pachwa kabisa to gima chalo kama en gima lit kabisa nikech wawacho ni wadake weak generation to gima kata kwa dok chien matin mawacho wadwaro jomiluongo ni mentors jogo ma mon motegno to gichuo motegno mondo jiw ojende madongo sani nikech e wach keny kata mana osiep nitiere gik mang'eny makelo negruok kaka koro wacho ni depression to kata tuo mar paro ikelo gik mang'eny nikech ng'ato ngimane en gi ambition modwano achieve to ineno kaka yuto bedo matin to ka yuto osebedo matin to ng'amidak gobo konyi paro gigi duto te miyo ng'ato bedo gi paro marach kabisa koro onego bed ni ji manyo thieth nikech tuo mar paro chalo mana tuo moro amora to ineno ka chuo mang'eny kose gik akirikiki moro to ok gidwa loso koro awacho ni ka weche tek to wamanyo jomiluongo ni mentors to walosogo nikech loso ne makonyo iluongo ni psychotherapy to kokalo psychotherapy to koro dhi nyaka psychiatrist nikech koro idhi timi yath nikech obwongo nitiere gima waluongo gi dho ngere ni hormones iluongo ni serotonin to hormone ni kodok piny en hormone mamiyo ng'ato bedo gi ngima maber idwani chalo ka gima en engine mari koro kodok piny to idhi hospital timi yath ma boost iluongo ni boosting quality of life to giloso psychotherapy to gi counseling to chuo mang'eny ok dwaga wacho gigege chuo mang'eny ok dwa kata ywak mineno ni nikech ineno ka gimoro lit ne ng'ato to ling' aling' the next thing ng'ani odhi onegore
Koro mana wacho ni also bedo contributed gi weak generation. Koro ji onego bed ni open up. Mon ing'e ni wacho weche gi mang'eny kabisa kendo giywak ahinya. To mano therapy. Koro gima mayuak loso gi ng'ato. Mano gima konyo kabisa. Koro gik mang'eny machalo kama koro nyaka wagole e utewa kata osiep ma wan go. To gi red flag be mineno ko chaka neno ng'ama goyi obed dhako kata obed dichuo. Mano is a very bad red flag. Dong red flag ahinya nyaka roch kanyi dokas kawuono padi wano kelni ma wato ng'wonena. Dulu wacho ni dhako nyaka padi ma samoro ni nyaka chiegi wacho ni wuon ng'ane nyaka goye. Mago dak machon. Tinde wadak kata nyose gike higa moro iloso gi nyithindo. Inano physical discipline jana waweyo. Nitiere gimo ket nyathi bedo ka for some ground. Koro ji dongo kung'eyo ni kikoso mai kaka itimo. To gocho to pok aneno ka konyoga, ok konyo. Kata joma pod endelea ni chiegi nyaka go. Koro nitiere gochka maka kwa uno goyi to kore timo nang'o nikech ang'e ni nitiere kram na jok maneno wasani magik makamano timore udi. Ka uno goyi ng'wonona ise ng'wonone kiny be ng'wonona ise ng'wonone chakore mos, chakore ga pat miwacho no. Koro biro kanyo kendo chako dhi gimoro. Uchakao kata gimoro goyigo. Koro kineno red flag gocho mokwongo no. Keta jaodi piny kata kosiepni piny tingise ne going forward. Ma red flag ma boundary mara nikech dak ji pango ji ariyo. Chieng' mineno kopo ni opadi dichiel kata kapok ukendoru. Kwanza mando koro rach mokalo. Kapok ukendoru to se joma choto bende to ng'wa se karam na joma nyire. Maka wacho kaka na wacho ni ng'ato nen wuoyi maler kabisa. Kata nyako nen nyako ma jaber kendo norito dende maber kabisa. To kaka nulose od chako reduce, lalruok dok piny, aya ng'ani onindo mang'eny, ng'ani ochako we dende kata wiyo kolos maber, mago chako ng'isi ni nitiere gimoro machando bwanani. The same gi ng'ama dhako be. Dhako ni kane kata chako dak go to dak maber to chako were awe dakika onge gimo chune. Mano chako ng'isi ni nitiere gimoro matimore kama rach. To kiseneno kamano ki ng'ama dichuo kata ng'ama dhako, sana wamanyu joma wanyalo losogo. Tiwacho ni magi ma chanda anyalo timo nang'o. Nitie joma nigi experience. Onge relationship kata osiep maber malo mar ng'ato. Ena gime panel beating itimatima kama to nyithindo dongo. Umbu dongo upo mani chimuru ti wiko ku joma dongo mane kaka itimo anyanya dangni mar para ken ang'o manyalo kelo dangni mag para achiel kuom okenge mabende ni selose en kaluwore gi samoro koso tich bende sani kuma wantiere ochumi bende tek tweta pesa onge tije bende onge aparo ni ka adwa ng'iso ji ni dangni mag paro nyalo biro kata ka pesa nitie to onyalo biro ka in e gimiluongo ni toxic relationship. To nyalo biro kendo kaluwore gi kamo kendie, anyuola mokendie. Wacho ga ni supra. Joka yuochi. Joka yuochi nyalo kelo achiedh nade odi kabisa. Both sides. Ok wachi ni korgi nyalo kata korgi dichuo. Koro dhako nyalo neno ni weini ne ok dware. Ilungo nang'o yuochi ok dware. To be luwore ni en to loso kodgi nang'o. Mother-in-law kudware kata father-in-law kudwari ki ng'ama dichuo. Samoro kiti nyalo mana bedo maber to samoro gidwaro mar mondo mi bed ng'at mokenine koso nang'o ne. Gichuni nikech samoro gini nyalo biro kichuni gima ok inyal timo. Nikech iwacho ni kata kota according to your size. Koro kata kudak e odni to yuto dok piny. Gima onego bed ni ji timo mokwongo en dak according to kaka inyalo jimudu kin. To jomoko koro keti okang' ma ng'ato chuni ka ng'ama dichuo dwa kata ni kore dhi kwal ma ok en gima ber. Koro ng'eni ng'ano dak e ng'ama koro tinde king'e ni anto koranga nyako no cha machal nade mano keluga depression. To mano bende timore kawuono ang'eni samoro kamna kilose samoro nyalo bedo ni lose ne joma nyiri kamna joma chuo kata mana joma chuo bende timo kamano. Kawana samoro no onge tich koro yudo kamna tich maber matin koro madam mabende ne ntiere godo koro kone ka gima koro romo kabisa. Madam osebedo kode
through thick and thin kata gionge go gichako dak matin magi konyore magi loso mwandu gi koro tinde ko ng'eni an ng'ama wuoyi kamili tinde kodwa biro ot saa 8 kata gokinyi moko kodo bi kata ot ginindo nyaka oko kendo nyalo kram nangisi no seyudo moloi koko man makara sitwake yo makara kiani nyakwara mgajong nyaka sane en gino mara ni iyudo puonj makara hinya nyaka luore gi thuond wach mabende wantiere godo gisani ano kanyo ken dakika 4 tok saa 4 mar okinyi yena mar mondo meka wiyo matin ka duogo mana kana singore adhi somo moko kuom ote mabende ioro kik dhi mabor. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10, mana e Ramogi TV. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro mgajuanga yuyo wako mana matin e dakika achiel kende to koro wasedugo ka wasebudo duondwa koro mar mondo badhi nyime gi twak mano mar mbaka oromo thuond wach ponono no okiriwori kodwa en ng'eyo ka osiep okethore thuond wach maka maber kwa bedo godo mar puonjo onage mar mondo mi kwaked matek mar mondo mi warit familia magwa osiepe kanyakla kod anyuola nasingo nadhi somo moko kuom ote mabende donjonwa moko kuom gi bende dhi neno kanyo e wang TV ni kanyo kamna wang jowi mari mabende intiere godo kenyal mana ketina moko kuom ote mabende intiere mar mondo mi achak somo ne onage to wachango kaluore gi thuond wachwa okinyi makawuono. Aneno kanyo penjo makawuonya kwa Ramgajuanga wapenje ni inyalo ng'eyo nade ni osiep kethore kata rumo. Manen penjo mabende waoro ni kanyo e mbui marwa mar Facebook mano Ramogi TV. Moko kuom bende osechako duoko kanyo Nguka Calvins. Iwacho ni mano sama koro osechako ling okogochni kaka bechon. Iwinjo through your feelings. Maradeko nyalo bloki. Iwacho ni sedonjo kanyo kama na inya. Jano marwa machielo Lewis woda wasi boda. Iwacho ni gik manyiso ni osiepo rumo gin kaka osiepino biro ketho nyingi left, right and center. Obiro kun kodi for no good reason. Akeni ng'ato nyalo kun kodi for no good reason idhi nyiso kanyo gi jalony. Je Ochieng iwacho ni osiep ka kethore to ng'eyo yot. Ka dichuo dwa weyo dhako to dhako bende ka dwa weyi to dak ing'e. Dhako kano siri. Mano kanyo paro mar Ochieng. Ano ka Tyson Mayanja iwacho ni osiep ni madhako kata wuoyi osiemi diriyo ne bro goyi kata bro negi kata aparo ni maloyo diriyo ni ngimani ni e lwete omera chak choni ringi kikirit mano janeko biro negi. Kanyale mana yudo janino machielo Lawrence Ochieng iwacho ni wantiere gi introverts yani joling to gi extroverts yani joma thoro wuoyo. Wachre ni somo pach extroverts yot moloyo mar introverts. Penje Masharia saka onyalo ng'eyo ranyisi mag kethruok osiep koa kuom introverts. Akani Masharia en ng'a lakini mano makaria. Oken Masharia. Jano marwa mogik wacho ni kichno dar sama kor luonge ni hani. Koso Aluso setamore.
to loso ne be nyalo kawo jo oko kata jo dwala umu loso go mabe ji mang'eny osetimo. To gima miyo ji bede e keny kata osiep maybe nyithindo. Nitiere osiep moro makoro dhako wacho ni warit nyithindo. To osiep kethore nade. Onego beda joma kare wawach ne ji adieri. Osiep kata keny nigi weche mang'eny. Namba achiel en wach mar yuto, pesa. En wach mar era. Nikech osiep chako kethore kata mana ot makachien. Iluongo nang'o? Kar nindo. Osiep chako kethore ga kanyo be. Ma ji mang'eny sana ok dwa wacho. To kose chako kethore kanyo, makoro ji biro neno oko kani, en gima nosekethore kabisa. Ma maybe ng'ato ninde kom, kata ng'ato ninde bedroom moro, mano ot manosewuo. Makoro osewuo muoch. Nosemuoch chon. To ok en gima timore kawuono to kethoru. Osiep, ji nyalo kata dak igni 2. To kare relationship ni kata osiep gi noserumo ga chon. Koro magi manyaka joluo be wawach adieri nikech nitiere ratiro mar dhako, ma dhako dwaro kuom chuore, nitiere ratiro ma dichuo be dwaro kuom chiegi. To ka gigi te ji ok yudi, to ji koro chako weche mag chode oko. To mano chode no namba achiel ma be ketho ga osiep, ma mano to nyaka ng'is oganda luo. Machode koro wacho ni gima ikose yot ka idhi manyo. To nitiere kama joma yude ot lakini pod odhi mana oko. Magi timore. Mago to timore to koro en achiedh nade momako dhano momiyo kata chon ne wacho ni joma chon nodak maber, ne wacho ni wan gi mon mang'eny. To kata mana jo Waislamu nigi mon mang'eny. Lakini gima nyaka chuo kata mon kete pachgi. Nyaka wadage ngima moro maratiro cha. Kidwa bedo ng'ama kare kata idwa loso dalani maber. Nikech gigi ok inyal kendo ji tema e pinyni. To bok nyal kendi gi chuo tema e pinyni. Nyaka yier mari ma imbi chak kari kaka mamu gi babu notimo mi bedo ng'ama dhano. Mano gima nyalo jiwo ji. To nitiere jomoko be madonje keny ji. To keny ni donje nang'o? Exposure. Ne onyuomi dala. In wuod dala. Kore bire boma. Koka wangi yepo. Magi gik manyaka ji ng'i kabisa. Itoni wangi koro kose biro en mana ni lokruok bende en mana nyaka walose ka dona nyisi ni yor lony manya sadi bende maketho kata mana gik moko. Samoro kata mana ni dak dala kibiro bure Nairobi yudo kata mana ka rwakruok mag ji opogore ngus gweng kucho kata mana ka ji rwakre sana moro ma samoro ngene Nairobi ka watingo kata mana dhano ntiere buora. Koko man ntiere wach moro mabende ni losa hinya kaluore gi keto gik moko e yo ma uhiyanga. Iketo gik moko te e yo mathuolo, passwords ichiwo. Tan mana ni akene jumani ni neno story moro mabende kata mana kaka TV mar Ramogi watimo. Nitiere familia moro mabendo sibido kodak e piny mar Amerika kuom thuolo mar higni maloyo kata mana 10. Ne gibiro e pacho kaendi mina kata mana dach ni chi jagono wuon gi nolalo ngimane. Ne gibiro e pacho kaka gisebiro e pacho to giiko yanga passwords mag sime mag. To nitiere joma nyalo handle wach mar bedo gi password no openly everything. To nitiere dichuo be maki miyo password miyo mag bank miyo koro ng'ani nyalo ketho family ni modhi o withdraw pesa ni temo go gik moko mano ok winjoru. Koro nyaka ku ng'e kit ng'ato. In fact mane wach kido. To kiseng'e ni adodak gi ng'ani nitiere dichuo ma ok nyal miyi password nikech ong'e timbeni kaka ng'ama dhako. Nikech maybe odwa ni mondo obed gi kungo moro to in ko miyi password to idhi ketho. Kata mana omenda marach. To nitiere chuo be maketi gi omenda no. Koro kiseng'e ni ma to weakness na nitiere dichuo ma wacho ni jaoda kaw nyaka ATM na inema koro irit pesa. Nikech gima kelo koko Kenya en wach pesa to gi wach mana ng'isi ni wach mar era. Koro nyaka wach gigi okang' kokang'. Number 1, keny chakore gi era. Ka keny osechakore gi era, tu winjuru ni wach pesa wabiro timo nang'o. To weche mag anyuola kata kayuoch wabiro timo nang'o. Koro gimi wacho no chalo introvert ni wacho ni daguru kaka ng'ane. Na wacho kama mokwongo ni onge formula moro ma ng'ato nyalo prescribe ka yath ni mar antibiotic ni koro kaw ma muony ma mondo kubiro dak maber. Onge. Ma gini timo ne panel beating pile. En sero pile. En loso maber pile. Mane kaka dak. Mu realize ni uti. Yes.
En mana wach malit nikech kinde ka kinde kata mda bende winjo ni osiepe magi kata moko dak kata mana ikeny nikech cases mag osiepe ma date ma samoro ni osiep ka pod giserore mar ng'eyo kata mana ka ginyalo nyuomre kata mana oyo ijo di samoro ng'ato nitiere mbalariany odhi ochuoyo nyawadegi gi pala motho dong magi bende pod wawinjo dibed ni en nyiego ich lit koso dibed nango jowa kata mana jopuonjre nikech sani giseloro ang'e gintiere dala ginenowa gigi timore nyaka nyithind skund primary secondary gigi waja neno kata mana weche manyien iyudo ni ochuore gi pala odhi odere kata mana wi yien oyud kanyo kotho. Sharon, oganda mar Luo kata oganda mar Kenya wan gi buok ahinya e chunywa ni e Kenya ma sani gimiluongo ni values rumo to jodongwa machon mane kawo nyithindo puonjo be tinde onge mine madongo mane puonjo kodhi dala be tinde onge koro gik mang'eny ji puonjore simu to gi western world modonjo ka koro ineno kaka iseneno kata mbui weche mag iluongo nang'o cheaters kata sanitization mar simu lakini iseneno gin ma ng'ato kawo simbu wadgi nuwuotho maber kendo umakoru to ng'ato biro penju ni wa kawe simbu nu uwil simu koro chak dhi message achiel kachiel kendo ji yudo gik maricho sana koro magi te biro nikech lony masani to gi puonj makare families ma wan go tinde oket nyithindo piny mang'isgi ni ma kama e kibibedo ng'ama chal kama chuo masani neno ni ka en gi girlfriends abich e ka an mwanaume kamili mano oketi ng'ama dichuo nyako be en ka to en gi jomiluongo ni wababa nikech ang'o nikech wach mar nok mar pesa mana kamano nyakorom ga jwang yoro pacha neno ka nyar mudi wacho ni inyalo luongi ni hani to pod luonje mag dhoudi nitiere en hani tigoyi chunya to pod igoyi kane en wach moro matek maram nade kwa kamano makare ska dhi nyime gi twak makamaindi nyithinde madwa ni walose nikech kinde ka kinde hinya lwenje mag kit chwech kata mana dhoudi ma bende timore e kinde kata mana miyo gi wuoro nyithinde makoro lokore lumka mana ka pile lakini nisewinjo wach moro mar fahali wawili wakipigana nyasi ndio umia koro nyithindo kae molokore nyasi nikech kinde ka kinde koro winjo ni wuoro samoro kata mana kosechwanyore gi minode odhi onegore nyithindo bende onego ka minot samoro bende kochwanyore gi wuonode nyithindo nego en bende tho watimre nade paro mane minyalo sumo ne jogo ma bende nitiere Kenya wach mar negruok to en wach mar tuo mar paro koro mosewe moko thiedhi to nang'iso oganda Luo tuo mar paro chalo mana gi tuo moro amora mar malaria to kiseneno ni pachi ok tamam onego bed ni imanyo kony mapiyo to gima daher wacho kendo ni nyithindo konego bed ni wakawo nyithindo koro waloko ne gine lum to ere kaka wanyalo konyo nyithindo gi ka waneno ka koro lweny chako bede ot gima onego bed ni watimo kabisa wakawo waluong anyuola manyalo konyowa kata katek manade to wa make sure ni nitiere gimiluongo ni separation ng'ato no janeno wa moro no wacho kae ni onego bed ni destroy relationship no mondo save life ni kogik okang' ma kamano nitiere moro manyaka koro useparate mondo ngima mag nyithindo odhi mbele wazungu niga kode kabisa to wan ng'eni watuere keny makati tho ina kanyo koro magi gik makendo biro chako keto wadonjo kendo koro wanego nyaka nyithindo lakini bedo man nikech orach nikech tinde yudo kama ni lweny nitiere ka nyithindo nitiere kanyo sama ka samoro wuoro gi miyo pogore paro winjo kata mana ka miyo mabende nyithinde notho nyaka sani 2 kuom 4 osetho winjo kanyo kwacho ni en no ringo mapodo no dong kacha donegi lakini bedo nade nikech samoro bende pek samoro bende ringo nyithindi bende samoro kaka gin 4 ok inyal konyo gite e kinde ma bende dhautuch mana wacho ni ka chako neno ka gimiluongo ni violence bede ot onyalo bede ot nikech maybe chuori kata chiegi ochako tiyo gi gik miluongo ni yedhe ma kulevya gi tineno ka koro bedo violence gimonego tim piny owacho nitie onego bed ni waringo kuom migawo ma joka chief gi mondo kony mane omiyo chips nitiere ga mondo kony ji mapiyo piyo an mane kaka nyalo wacho nikech kiling kaka ng'at nowacho ni introverts kaka imedo ling tihinyori e kaka ihinyo nyithindo be ero kama na inya nyakoro mge jwang mane paro mabende wamedo suma ken wayawunu nyaka lines mago mag sime
kintiere kamoro mora mabende neno wagweng mabende intiere lens mag sime bende kinyalo goyo simu imbe dwa winje duondi kaluore gi thuond wach makama bende iwayonwa tol bende kata mana kangi kata mana ote mabende neno kadonjo ntiere moko kuom jogo iko mabende oronwa ote mabende lwenje makamagi bende oseyudo gi koro en paro mariek mabende neno ka jowa moko bende oroni ote mag pak gi puoch kaluore gi kaka imedo sumo paro koro manya koro mga jong mana ka pile med oro gi ote magwa mag lai machoka redek auchiel nono mbui mar Facebook kaka pile iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda bende mbui mara mar Facebook iyuda Sharon Ongao parni ote makamagi abro bedo ka somo gi bende bro bedo kala kineno gi e wang jowi mari kanyo kwa kamano bende parni kinde ka kinde bende chenro mar mbaka oromo bende waja tudre kod reporters magwa mabende ntiere kor gwenge mopogore mabende biro bedo ka loso kod jo counties kata mana jo gweng mabende e counties mabende gintiere mar mondo mege somnwa paro kaluore gi thuond wachwa makama kwa kamano makari skwa dhi nyime gi twak makama indi bende ntiere achiel kuom okenge mano mabende iwacho ni jakelo lwenje mago maga kit chwech obed kata mana kethruok mag osiep ka ng'ato dwaro kata mana ng'eyo wacho weche e yo mahuyanga mano meginoro mabende mnwase wacho ntiere achiel kuom okenge mago mag dangni mag paro mabende ng'ato wacho ni mondo wayang malongo dagni mar paro kaka inyalo kony ng'at mantiere gi dangni mar paro nikech moko kuom gi bende samoro ok losga kamana kaka nisewacho joma chuo mental health tugo mar paro ka ahinya ne joma chuo nyidende ni to nisewacho ni wana waero loso kata mana gi nyiri wete wachuo wete wanyiso gi gik mathagowa watim nango weche makamago oken kaka wacho ni introvert mar kaka yuto osiepne moro uteme loso kode inyalo manyo pastor uteme loso kode inyalo manyo kata japadri uteme loso kode apani mano nyalo jiwe mondo wach ni ang'ama time nikech jomoko nyalo dhi kamano to kinyi poni otimo gimoro marach koro nyaka ibed alert kaka ng'ama dhako to kata ng'ama dichuo be ka chiegi neno ka ok odwa loso ling nyaka ichak manyo osiepne moro ma nikech ng'ato nigo osiepne onge gima nyalo konyo dangni mar paro malo gimiluongo ni psychotherapy to gi counseling koro nyaka ji open up mondo gilosi to kodhi matek ahinya aseng'iso oganda lu kendo anuoyo kendo en tuo machal gi mora mora ithiedhe miduog back mibed ng'ama kare to ka nitiere gimiluongo ni stressors nikech nitiere outside gima miyo gini biro ere kaka inyalo geng'e kane idak runda to tich okethore donge nitie jomodak matin to gidak maber koro mage makore jiwo gi joma iluongo ni psychotherapy you scale down ubet piny ng'ise ni pod ngima nitie to bende ibo mana nyiso ni at what point manego bed ni ng'ato dhi ir psychologist kata mana counselor mar mondo mi olos kode mano wach mabende dhi mana nyisowa kosewuok e county ma Kisumu nyakoro mga jongi sani adaro tudra gi jafombo mar Millicent Adhiambo kantiere county ma Kisumu dichi maka uno benda gine county ma Kisumu bende ntiere chenro mogik mano chenro mar tieko mano romo mano mabende na nyisi romo mag lwenje mag kitchwech mabende nchakre chintare prere koda beach dwe mar 11 nego beni rumo odiochieng makiny romo maket kodama nitiere e gwenge mag Nyalenda e county ma Kisumu Millicent kinyalo mna winja County ma Kisumu chio nade chinyalo mna chwalo twake county ma Kisumu kaluore gi thuond wach makamano Millicent mna kinyalo winja inyalo mna chwalo twake county ma Kisumu chio nade Kongo Monde anene yo makare Ero kamana nya Sharon achiel kachiel kawuok e kar dak Nyalenda kuma bende gi odiochieng' ma kawuono kaka gisewacho ni wan kod romo ma bende jogo sidho ayanga yore mag kedo kod lwenje mag kit chwech mopogore opogore to kopogore gi mano kotenore kod twak ma wan godo e studio wa kawuono kotenore kod gigo ma bende ka ng'ato neno ka timore e sama en gi osiepe kind nyako gi wuoyi kata e keny ma e kind dichuo gi dhako to nyiso ni ng'iyo ni endi onge kuma dhiye an kod jo piny kaendi mawuok e kar dak kaendi mondo gimi wapach gotono kod twak makamano gin to giparo nade ang'o makelo wach makamano machiegni abro chako kodi king'iyo kamera chako gi nyingi tilero nani to in kaka aneno ka in madha bendi sabudhe keny inyalo nyisowa mana matin ni to gin gik mage miparo ni ka timore e ng'iyo kata e keny to nyiso ni kenyno
en keny manyalo rochore sa asaya kendo ng'adre gi e kore. Erokamano ne Radio Ramogi. Iluonga ni Consolata Tieno. An jadak Manyalenda ka. An onyamrero kata community health volunteer attached to Lower Railway, CU Mara, Milimani Southern. Kora dak Nyaori kaka jadak Manyaori. Atie korgweng kendo atiyo gi jowadwa bende korgweng Milimani. Gima kelo dak murem en winjo weche mag osiepe. Nekech samoro churi yuto ne tin to osiep ni dwaro ni dak kako dak. Gima ok nyalore. En mbekni morem man oko ma ok wachungi bende ok wariw. Koro an kasi winjo weche man oko tabira donjo gode ot. Samoro jiranda ni en odak maber. Odak kata mne ot ma siling 800 kata 3,000. An adak ot ma siling 200. Odwa na chun dichuo mondo wadak kode. Koro gik makamagi ok mi wadak maber nikech rem nyaka bedie e kindi dak. Mana kaka lit lwedo gi bende okrom. Samoro jomoko dak gi malo an odak gi piny. Koro nyawadwa chuna ni an adak mana kaka nyawadwa en. Gik makamagi kelo chapni e keny kendo miyo ji were okang' ma ok owinjore. To gin gik ma wanyalo konyo nikech kor gweng' wan gi sirkal mang'eny. Wan gi chief, assistant chief, wan gi village elder, wan gi jomo dak e kor gweng' jok motegno ka wan kama. Wawinjo wechegi to waketo kamoro achiel kendo wanyalo konyo weche makama. Ka wayudo wechegi to wan gi right kendo wan gi teko mar konyogi nikech kaka lit lweta gi okrom e kaka dak bende okrom. To dak ka nuchako to nuwinjore. Koro gima koro kelo nekni en rumors ma oko ni dag kama gima ok yot mon mi adag nikech aneno kit ngimana ok anyal chopo kacha. Samoro na somo matin wadwa no somo mamalo dak e grofa ok anyal romo kode. Koro gima kelo ma en weche mang'eny kowuok kusiepe gi grouping ema miyo gik makamagi timore. An agom na erokamano Ramogi kokelo weche makamagi mondo jogweng' bende wache ka giwinjo wachni to gitero wachni mbele mondo wakony gini kapok otimore. Mano nyalo timore. Erokamano ahinya. Erokamano machiegni. Ang'o ma ineno gigo machalo red flags? Iwacho gi kizungu ni red flags e osiep kata e dak kaendi. Pachi chalo nade wi wachno? Chako nyiwa mamakni. Luonga ne Evans Otieno to adak Nyalenda kae. Nyinga mong'e iluongo ni yogo. Koro gima temo wacho wach mar keny en yuto mathin mar ng'ama dichuo samoro. Ae to iyudo ka koro weche mag winjo mang'eny gi. An ka in gi dhako to dhako bedo mane owinjo ka itimo kama kata kopone jatim piki kata jatim tich mane. To ang' winjo ni winjo gima kama. Koro gima winjo no ka ng'idok e ot to koto kodi nyiego. Koro sigu no ema hinyo dagni ki sama koro en kodi gi nyiego no to in be kosedok e ot samoro imiye siling moro 500 to sa imiye 500 no embo chako winjo kamoro ni neni kata kibedo kamoro ero to kumi bede no ok ibede yo marach to kangu idok e ot ni to en chako ni mane winjo in gi ng'ane ng'ama kama koro weche winjo mineno mang'eny go ema medo kethonwa dak gi mon. Koro suspicious no ema hinyo ahinya gi mon. Koro an mane manyalo wacho nyinga yogo. Erokamano ahinya donj gi kaendi. Ang'o miparo ni gin red flags e relationships? Gigo ma miyo basa chaka erokamano. Ang'o miparo ni relationship kesre? En gombo mar mon. Gombo iluonga ni Ishmael Ochieng' jadak maka. Gimomiyo jogi dago tek en gombo mar mon. Gigombo moingo mahitaji ma in midak kodgi no inyalo chope. Dhako nyalo gombo ni mtoka to in mokwongo kata pok inyiolo. Dhako gombo ni lo to en pod en kar pango. Koro gombo mar mon ni malo kabisa. Mana gi aola, gi fitina. Dhako gombo gima in ok inyal yudo. Koro mane meno ka kwachako neno kwa gigo bet to wafil ni mondo wawe wadak kata kendwa. Yes. Mondo wadak kata kendo mondo gimbe gidak kendgi ombo dak kendo. Mane gima waparo ni kelo problem. Iwinjo gino jat gine. Kose nango bwana. Mane gima wafil ni jogi gombo gik mok gier. Machiegni. Ino gima ketho dak ma pile kae. Ani luonga ni Oduor Mumbo. Aja dak Manyalenda kae. Gima ketho dak en ni dhako dwaro ni in iwuon ikete ka to koro dhano bodak adaka. Ok nyanuoyo in. Gina kachicha. An kachunka iluonga ni Benta Kinyi.
An ka chung ka iluonga ni Benda Kinyi. Kadwa wuoyo an Nyalenda. Kadwa wuoyo wach keny. Wach keny en kama chuowa gi bericho. Chuowa ma wadak go bericho. Iyudo ni dichuo samoro idak kode to nyuolo kodi nyithindo. Kata nyithindo 8 kata obed mana nyithindo 10. To samoro dhi ka kong'o to koduogo to kaka nyithindo chiem onge. Kaka nyithindo chieme ot onge. Kaka wadage ot onge. Wawinjo matek e udi. Sama wan e udi gi chuogi kech be kayowa kachiel gi nyithindo. Koro mago kong'o gi bayo no red flags mimiyo keny kethore kata ng'iyo. Koro gimomiyo keny kethore en niya, dhako koneno ka koro wan e landi maduong', koro joka odak maber, to an adak marach e ot kuma dake. Adak marach. Koro kaneno ka ng'acho odak maber, to nyaka ne nyiego kanyo. Nyaka nyiego maka. Koro ka nyiego maka, to wabro dondore ei ot. Wabro dondore gi dichuo ni e ot. To ka ang' wadondore e ot, to dichuo ang' ne chuoya kata gi pala manega. Mane kaka gitimo sani e udi ma sani wadake. Erokamano ahinya machiegni mondo mimbi miya pachi mana mapiyo piyo. Red flags mage miparo ni ketho ng'iyo siepe kind dichuo gi dhako kata kendruok keny. Chamo gi nyingi. An iluonga ni Barbara Awuor, awuok Kisumu Nyalenda ka. Gima ketho keny en yuto. Yuto sani odok piny emomiyo keny kethore. Kasto sani be mon ng'eny ma onge dhako mani dichuo mani gi dhako achiel. Wan mon wadhuro. Koro sani chuo odak mana niya, an adak gi dhako matiyo. Koro moko ka chuowa emomiyo dak kethore, nikech chuo moko be nodhi omedo mon kawacho ni siling 6,000 moro mane baba kelonwa cha. Gidhi pidho go mon, 6,000 no be tinde onge. Koro mane emomiyo dak kethore, mon ng'eny, yuto tin. Erokamano ahinya. Ng'amogik kapok atieko, ng'amogik mara golo pache kotenore kod red flags ma wan godo maketho osiep kata keny. Ng'amogik? Wabi. Donge wi. Erokamano ahinya Sharon. Kaka isewinjo no endi gen paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Nyalenda kae. Gigo mabende gifuono, mabende gilieko, magiwacho ni matimore e udi kod osiep mabende miyo keny kata osiep manitie e kind dichuo gi dhako kata nyako gi wuoyi nyalo miyo ng'iyo makamano rum. Ka ionge penjo moro amora abro duoko ni e studio mondo idhi nyime. Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare kuom bagono watwak. En mana ni joma mon maneno kanyo ko ochiwo pachgi mang'eny. Akani chuo to ok no daluoso kata kamano. Erokamano ahinya kuom bagono watwak. Nyakoro mgajwa ntiere achiel kuom miyo mabende nochiwo paro maliwa ahinya kaluwore gi ni samoro dichuo wuok kacha to dhi madho kong'o, ka ono duogo to koro en mana gwandruok. Kok kamano machiegni kendo sani nasesingoni ni nwantiere gi welo ariyo kopogre gi Makarias. Luis Okelo sedonjo. Luis, samose ni misawa. Mosi ahinya. Adwoko erokamano Sharon, kendo ne lony manyasani nikech kata leo matin bed na onge gi rekod pok aleoga. To nikech lony masani awinjo maber ahinya. Ni luo twak. Awaluo twak maber sama biro. Kendo adwoko erokamano. Iwacho ga ni better late than never. To gima wiwa wil matin. En go milome makus go milome nikech gik mowacho, weche mowacho go inyalo yudo ka nikech pile kwa wuoyo ga kati nwang'o ka wach moro donjo ne ng'at ma dipo ka timone nyawadgi marach. To koro oneno ni koel wachno nikech koro ing'ino ele to seche moko gija kata bayo nwaga e weche maricho. To kama ne gima timre ni to watimo mos nikech wan ka mondo wawach adiera mantie. Kendo kaponi idaki keny, obed ng'ama mama, obed ng'ama tinde nyaka joma chuo itimone gik ma moko richo mokinyal. To kaponi ni dak makamano to wawacho wach moro mutuomo kaka ichalo, to ang' ni ng'won nikech adiera tang' nyaka wawach. Nikech adiera no bende samoro nyalo kata mana konyo ng'ato. Puonj makare bende nyalo konyi kacha mar mondo mi iked kata mana gi lwenje mopogore opogore. To gi puonj ma kaka iwinjo makus wacho niendi, nitiere puonj moro ma ang' no dhi ma ang' no lok
ng'ato nikech wan ka mondo ng'ato obedie ngima maber to inyalo po ka puonj mopuonjo kani omiyo ng'ato neno kamoro ma ok odhie mok dhi maber to setema ahinya to ahinya nikech awinjo kituomo maber to anyalo wacho gi chir ma ok aluor ni kochopo ni koro ng'ato kawo kata rungu kata obuogi gi pala kata obuogi gi gimoro amora kata okawo mogoyi to kanyo nyaka ikawie break nyaka inwang'ie kaka ikawo break mi iwacho ni nyon frame bas idhi ing'i wachni matut. Maloso ok nyal konyo kanyo koso? Iloso ka in kama waluongo ni kama intiere safe. Ok ilos ka intiere e lweny. Sama lweny nitie ok inyal yudo nafas ni kore kidwa wacho ne ng'ani ni tidwa igoya marach ahinya. Nyaka inwang' thuolo taparo ni makoso wacho wach moro ni koro nyaka inwang' kaka idhi yudo ng'at ma koro unyalo wuoyogo ma koro pogre kod in gi ng'anno kata wuonodu kata minodu ma udhawogono nyaka koro kel ng'ama opogore. An samoro awachoga ni samoro kamuna kusekethoru nikech Kenya ka endi odiochieng' kodiochieng' ok wachga ni en rosi donge ni koro odiochieng' kodiochieng' koro en mana ring'o nyaka nywande samoro bende nitiere kaka lwenje moko bende jawuok mana kata mana kaka isolve mane issue nitiere janeno moro ma bende nooro ote ang'eni Makares ni seloso sani we alosa ne gi Lois mana matin donge nitiere janeno moro ma bende nowacho ni samoro kata mana e osiep obed ni joma date kata mana obed ni untiere e Kenya osiki buogi mana abro negi abro goyi mago koro inyalo kony kata mana nang'o. Adwa lero maler mana ka jiwo kaka jawni kata okabi miyi pesa tinwang'o ka in magi ng'e ni gin gik ma chako nyiso ni nitie gima osekethre ok ni mabiro kethre osekethre. Koro ting'e ni ng'eny gi gichakoga gi ibuogo ng'ato nikech Sharon kata tinde king'iyo kuonde ma nitiere chandruok modhi makoro dhi alanda makoro gimoro dhi obedo koro mohinyore inwang'o ka nochaknegi ing'eni obuogi ni ing'eni na kendi nikech base konyi nde ing'eni in kata kowacho wach moro ma ok owinjore kata oluongi gi nying moro mok owinjore to gimoro ma kendo timre ma aneno gi nikech koro sani gintie inwang'o ka inyalo paki kadher pur iluongi ni honey sweetie babe to ka wuok e wang' ji to e ot ka tibiro wachni wach moro malit kabisa koro kinwang'o kochak paki kadher pur kendo ing'eni jawecho nitiere ma ichuni mirwakri maber milosri maber mondo mi kiwuok e ot ka to kidhi e nyim ji tineno maber ma Sharon kata kiwacho ne ng'ato ni ajowadwa an gi chandruok kata yawa kaka ichalo ni yawa bende inyalo bedo ni in gi chandruok koro nitie bende jok ma kamano ta winjo komulo ni nitie koro ng'ato matimo gigi nikech ok ongima otime nikech ok ongima entiere kod chandruok moro mar paro to en gima koro nyaka dhi ketni kilere dak en law ywach to nyiri nobedo raised kata joma chuo ni puonjwa bedo gi chuny mang'ich matin ma in gono kata ng'ato chamo mana mor kich kata iwacho ni iluongo ni mor alenya to in ichamo alot pi to jonyuol ne puonjwa madili mabeyo koro neno tinde kata janeno moro nowacho ka ni yuto mar ji to ngimani ok en about pesa ka wanyalo bedo gi puonjruok motegno wapuonj nyithindo kata ojende masani pesa en gima spice dak but dak en winjruok manuchako cha to gi kaka anone oganda luoni kaka ne bedo res biro konyi nikech ineno ka wacho koro ni yuto dok piny koro sani ma Kenya tekni koro keny te mondo wa dissolve keny te mondo ji dak different mano gima koro nyaka piny owacho donje kaka inyal puonj ji kaka ginyalo dak kata yuto ni piny to dak nyaka ji nyaka dagi yes ang'eni kapok aka ote ma bende aneno kioro ka mang'eny lakini Lois wach mar dak en law ywach bende iseyo nyaka jonyuol wa joka yuoch kata mana dhako kata mana gi dichuo wach mar gimoro amora mane ing'eni tinde asebedo kanono ahinya gimoro amora mane iwache ngero gi joluo ne nitie kod wach matut koro kapo na medo ing'eni law ywach mokwongo law ywach en ok ober ahinya
to bendo korach ahinya. Ng'eni law ywach en nanga misiki rwako. Kendo en gima inyalo berne en mana ni obro konyi ni okibitiyo gi lepi mabeyo ma koro gin be giti gi lokre mag ywach. Koro ang'iyo ga wachno taneno ga adiera mantie en ni yani onge ber ahinya ni nyalo neno ber chakre chakruok eme iwinjo ka wajiwo ni yani ni chunyi nyaka bed motegno. Ing'eni e dak ka bende nyalo yudo ka chandruok odonjo to nyalo biro, tuo nyalo biro, to en nanga ywach en gima ok ober ga ahinya to ober sama idwa tiyo kode. Inuang'o kitiyo kionge gi chandruok. Koro en gine matut to kaka mana jaochwadwa wachone. Koro kara joma onge gi yuto to bende gintie to gisebedo nyaka nene. Koro gin to kara koro gibibede keny mabeyo nikech koro pesa onge. Koso ka tich ng'ato rum kaka koro nyocho rum e wach Covid ni. Koro mondo keny duto rum nikech koro onge pesa kata yuto dok chien. To emomiyo aparo ni gima duong' ma nawinjo kata ka adwaro ni mondo amedi ji mang'eny to moloyo ang'e ni mine nyalo goya gi kidi. Mine mang'eny ok obede ikruok maber e wach keny. Inuang'o ka ji donje keny nikech ne giyudo nyathi kapok ok gipangre maber. Gidonje wach keny nikech koro ago gine chumbi na koro ng'eny. Odonje wach keny nikech koro jowetene moko bende osebede e keny. Tinuang'o ka joma mine ithoro miyo presa ahinya ni sakalo. Sakalo ji to chako tiyo ka ji ti ing'eni joma somo nonro ni ichako bedo ng'amoti ka in ja higni 27 koro ing'eno kinyal dongo mokadho kanyo. Koro miyo wach mataka ni apani manena achiel kuom kata mano kenge mana ka Loisi lero kanyo wach mare seneno kata mana kosiepi moro watni moro koro osekendo samoro tini duong'ne koro samoro nyalo miyo koro ng'at miromo godo aromo go to yiena emomiyo ikruok nyaka bed malong'o to omulo wach maber ahinya ni ing'eni aparo ni dholuo matuta ahinya luonge ga ni gund ng'ato nyaka non gund ng'ato malong'o ta ibro ng'e kaka nodak kumo ae to gi kaka gwenge chalo gi kaka alwora mare gi pache gi kaka no bedo ng'at ma kaka no orite kobedo rawera nyaka inwang'e ing'e kite malong'o nikech kaka bilwacho ga ni ji rome dongo donge nikech ka en ng'ama kapo ni nitie chandruok moro kata tuoche moko mag paro manitie dalano kata gweng'no ting'e ni ma en rem achiel. Koro nyaka yud kaka in bendi ng'eye to ae okawach ni koro joma kamago konego bed ni bede keny. Wang'eyo ni kiseng'eyo kit ng'ato nikech nowach kata ni dhako yadhriwa. To kiseng'eyo kit ng'ato to koro ing'eyo kaka itimo to ung'eyo kaka uchanoru to ung'eyo ni wan to odwani. Ing'e ni wan dakwa ni kenywa ni en tinga tinga. Kenywa ni en dango. Okonyal naneno ote moro kanyo ka janeno marana wacho ni muma bende nitiere gima wacho kaluwore gi Kenya. Muma kanondiko ni Kenya ni mar ji ariyo to nego bed nudak kendo kweru umra mana bende kuloso kotenre gi mano. En mana nigi sani waso mane moko kuom ote mar nyakor mgejong ma bende ioronwa bang' mano nikech aneno ka seche bende ringo matek. Abiro duogo mar mondo mi wakaw pacho mogik kaluwore gi thuond wach makamano. Kanyo mla somo moko kuom ote ma bende biro nene wang' jowi mari kanyo. Kinyalo mana ketnagi. Mana haki neno kanya kwa mgajwang Rosella Chieng inwacho ni kufichana simu kuwa mkali all times not being open to each other hero kama na inya kupogre gi Rosella young Sadik inwacho ni tinde wadhi mbele makata red flag ni tiere kata onge koro nyaka ibed kiritori ne anything anytime aworo kupogre gi mano Okoto Songo iwacho ni ng'at mosika ni en busy onge time and audit things changing niluongi ni chunya sani koro oseketho udi mathoth. Sirkal olos chenro mar puonjo jok moko sotije to nigi mondo jowa ong'e ni nitiere ngima bang' koso tich. Aparo ni mano paro makare. Bende aneno janeno moro Sharon Ong'aw inyalo pod luongi ni Hani to pod ibedo abused. Iluonge ni smiling from outside yet inside i bleed. Aparo ni mano bende wach makare. Jmo Charles Jarongo iwacho ni mar Kamagambo osiep nyalo rumo kopo ni in gi shida ma ok inyal konyo to iringo idhi ir osiep ni migeno mondo konyi kimoko
kaeto sechego en bende koro oringi mano nyalo tieko ng'iyo mane nitiere e kinda kode, mano nyalo bedo osiepi, ok ochunya ko bed mar osiep kata mana mar hera donge. Victor Woodgame imbe dwacho ni osiep kethore ka tudruok e kind osiepe odok chien. Mar ariyo, seche ma winjruok obede to jomoko timo ataro mar winjruok, osiep kethore, paro maliw ma bende joneno magwa oronwa okinyi maka anyuola kata sana sana joma mine gini mana aneno ka osekelo ji bedo ma ji onegore. To ka awacho matin, ok ochuno ni ng'ama oseparate kata owere gi chiege, nikech nyithindo maybe kenyu nutero nyaka mbele kanisa kata nisenyuomo chiegi no. Ok ochuno ni kiweri gi chiegi to koro nyithindo go kunyale. An anyalo kawo paro mar Mandela. Ka time odhi kabisa. Mandela ne en father of Africa kata father of the nation. But dak notame gi chiegi. To ok nomino ni koro ok ne gin jomo dak maber. Koro nitiere okenge moko kaka miluonge Biblia wach Biblos nyaka wach matin infidelity. To gi wach marera mana ng'isi ni kethruok mar osiep mar keny chakore kanyo kachiena. To gi wach mar infidelity koma chuo ng'ama dichuo moro amora moseng'eyo ni chiegi wuotho ok nyal dak gi dhakono. Kata kodak kode to pando to chieng' moro gini biro muoch. Koro magi gik ma nyaka ji kete mbele kabisa mondo waele wago milongo ni hapana anto chiega naneno ka dhi kama ok anyal. Koro kaka kimedo vumilia ni ji biro wacho ni iwacho nano osekendo dhako mokwongo mar ariyo anyuola aluora marwa kaka jajwa miyo be gik mang'eny timore. Nikisana neno mana kodong' mana gi dakika 9 to atoko tok makama. Lois kinde ka kinde kara mana kanwa wacho kata lapok ni chopa ngene ni luo twak achiel ka achiel. Ero kama na inyane lony manyasani. Koko mano nyaka sani kata mana kineno weche manyien nek ahinya mag osiep e kind jogo eko madate kata mana makedo mantiere osiep nitiere mantiere keny ka mondo wageng' okenge makamagi. Ero duche makawuono nwa loso kaluwore gi red flags ng'eyo ka osiep kethore. Kinyalo mana riwo paro ma bende intiere godo gi wachni mogik. De wach nang'o? Adwa wacho ka jiwo ni ane ni gimwaseneno kaka an kicha atiyo gi familia mang'eny ahinya. To ka genruok oserumo tibiro neno ka pachu ochako pogore e gik matindo nyaka kata mana kaka oted kuon kata san motoki kineno kako uchako gwandru e weche matindo tindo to ng'eni ko kanyo nitiere chandruok maduong'. Kendo en koro nyaka koro kawie ng'ama chielo mondo bi obedie kodu piny mondo okonyu nikech koro uchopo kama ok unyal winjore koro ing'ena chaye bende donje. Koro inwang'o ka koro ibayo wach to kata gima tin kata mana okombe kokel to wende okochiko kuma intie ni tidwa madho go chaye no kombe ni keto nade inwang'o kamano koro chopo kama koro nyaka koro ukonyru. Aparo ni Makaria Sose wacho ni koro nyaka imany kata ka onge jahocho machiegni obedi jadolo kata ng'at moro ma ungo kod luor kod geno kech onge ng'ata ma opogenre gi ng'ato manyalo konyou mani kod chia moromo. Mar ariyo to mogik en ni wawe wich kuot moko manono ma onge tiende. Jadolo an ng'amokwo an mama maduong' onge kamara mora ma koro chandruok nyalo bire ni to koro ikawo wich kuot tikete. An gi nyithindo ona setedo mokwongo aduoge mar ariyo waweuru wich kuot moko matindo tindo mondo wabed ni yani ni karach to wamanyo konyruok. Karach to rach kata kopadi gi bishop to ang' ni wuoga mondo idhi many kony nikech karach to rach mondo mi wanwang' kaka wanyalo konyo e dak masani to kwa konyore wawegi wabro konyo nyaka nyithindo. Ahinya nyakar konyruok kanyo ang'ini mano wachni mogik ahinya nyakar konyruok kanyo apenjo mana ni ere seche manego bed ni ng'ato ok biro neno kata mana kaka jahocho nikech untiere ka odiochieng' ma kawuono ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni koro sa oromo biane jahocho to kobiro bi kende koso bi nyaka kata mana gi osiep malong'o moloyo nindo thi obed ni en ng'ata kata tich orumo tinwang'o ka koro kinyal nindo dwarre ni mondo imanye kaka inyalo yudo konyruok. Ero kamano ahinya Makaria wachni mogik. Aparo ni adwa mulo kanyo kar especially kuom joma chuo
koro nyaka wachak loso wan be mondo wakony nikech iwacho ni we are the head kata priest of the house koro nyaka wachak loso to bondo wakony keny mekwa to weche mag pesa onego wamany kaka kata joma chuo kaka wanyalo manyo extra ilongo nango jobs koso pesa money pesa nitiere lakini kata kitiyo tich nyalo rumo sasa koro nyaka wabede ga kiba moro kata tich moro manyalo jiwo mondo keny odhi mbele koro kaka waloso go gandalu mental health en kaka tuo moro amora kineno ka okenende ineno ka luokruok tami ineno ka tinde chiemo kichiemo maber kaw ka thuolo ni tidhi man thieth agoni rokomani nyama makare sorwa komido thuolo mar biro twak kodwa kanyakla kod Lois Okelo paro mabende sumo dichi makawuono en gino maro njaneno mabende naneno wa ukinyi makawuono biro yudo puonj ahinya mar reso ngimane nikech lwenje makamagi dichi makawuono bende samoro kiaga nikech dichi makawuono ber kiny to en gimoro nono donge eruru kama na inya nyakoro mga jongi bende agoni rokamano ote wasomo paro mabende yoro nwa ka ukinyi makawuono bende wasomo en mana ne kapok ni chako kata mana neno chenro makama twak makama be nyalo kata mana yude mbui marwa mar Ramogi TV YouTube kacha mar Ramogi TV bende kidhie twak makama ni yudo achiel kachiel kwa kamano erokomanya nyakum bedo kodwa chakre chenro mar openya chenro makamano chako Joyce bende nosenyisi ni kimetho tiwe